Kopogore gi mano, nitiere weche matimore e gwenge mag Kadhwadh Nam Chumbi. Chenro mag wuoth ne orochore e alwora ma Kona Mpya e apaya maduong' mawuok Likoni kochomo Lungalunga kaluwore gi koth mapek manochwe e kaunti ma Mombasa. Joriembo kaachiel kod jogo matiyo gi apayano koro dwa ni piny owacho okaw okang' mar rakore gi midhierono mar oula ma gikoni osebedo katimore e kinde, e kinde ka kinde ma koth chwe. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ng'ikruok mag wuoth ne obedo e alwora ma Kona Mpya Likoni kaluwore gi pi oula mane okwako apaya maduong' mawuok Likoni kochomo Lungalunga nikech koth mapek ma sani chwe Mombasa. Jo ohala manie alworano kaachiel kod joriembo ne okoni en midhiero ni kata bang' kane osegero odundu mar tero pi taka e alworano, pi oula otamore rumo kanyo. Noloso ni barabara kaendi ni mondo oter pi to pod ok wane gima otimre. Koro ok wageno joma nomi tenda joma noloso gini marach nikech kata kuneno sani jam ni barabara ni te nyaka i barabara ni mar barabara ma en highway maduong' madhi nyaka Lungalunga okalo nyaka Tanzania. Ema koro uneno kaka barabara okelo jam ma gari kohepo apa matin i to gari nolwar. Ni pigni wang' nobarowa ndasi, kodhni ochwe modhierowa nono are nyocha. Koro ka obwogowa gi pi kata kaka wanyalo biashara ok endelea ka, geche kelo jam kaendi ma kata ajali nyalo timore ka. Koro dam gi wagoyo wakwayo jatelo marwa kaka Mishimboko koriwore gi sirikal maduong' ging'e kaka dam minyalo losi mondo gibed sawa manyalo tero pi. Sani auso nyuka gi wheelbarrow to wheelbarrow ni ok anyal wuotho godo e nam ma sani koro nikani. Kaka anyalo wuotho gi wheelbarrow ni e nam ka to akwayo akwaya ni jotelo koyie to ng'iwa matut gi wenge ariyo. Pi opong'o ndara ma kata kaka inyalo kaka anyalo kalo kata gi gacha ni onge. Nikech katemo naleng' koni akia kata adhi dhi Oloko kocha ok ang'eyo. Ne komachielo giseyo jotelo manie alworano kuom rem wuok oko kendo goyo dhogi piny ewi wach midhierono ma gikoni osekawo kinde malach. Kazi jotelo gimiyo klas. Nikech ok en gima ochakre kawuono to ok en wach koni ok en gima kawuono kata nyoro. En gima nochakre chon to barabara en ng'ama kama. Sa asaya ma koth ochwe to en ng'ama kama. Ginene gikalo kae gineno kaka ochal to onge gimoro amora ma to ma gikawo. Koro kwang'eyo sirikal ma kaunti gin kod mpangilio mane e barabara ni kata sirikal mamalo. Sani jok mane uso payas kagi pi nomwomogi ma gidar. Joma gichaye bende oringo. Koro jotelo mag kaka Mishimboko gi sirikal maduong' ging'i ane kaka ndara inyalo losi mondo ka obed stable nikech ma highway maduong' madhi nyaka Tanzania koro ok ber ka pi chalo kamaendi. Kwayo mara an gima dakwa maduong' ni barabara ni olosnwa mondo mi wayud kaka wanyalo timo biashara maber malong'o. Kwayo margi maduong' en ni oket chenro makare to chutho mano mar yawo dundu mag tero pi taka ma gikoni odinore kendo ema chal ni mono pi mol kochomo nam. Ok wang'eyo joma wito takataka gi be kaunti ma Mombasa owegi nadi nikech sani kirango loka cha takataka obet to wach pi noland chon ni pi ni biro koth biro chwe to pod takataka to kuonde mag takataka bende medo dino buche buche ma koro pi ok dhi. Koro sani wan matek kabisa to koth biro landwa ni koth biro chwe. To pok waneno ni koth pok orumo. Koro wakia ni koth ka biro endelea to wabiro bedo gi mafuriko be. Nikech kae nyaka ji stage ka duong' parking, ji park mag lori gi. Koro ji be oluoro kata mana we geche gi ka. Inyalo yomb inyalo somb ji pi. Koro mano e gima wakwayo sirikal ma Komachielo, jodak e plot moro manie gweng' mar Frere Town ei Nyali Mombasa ne otony e lak tho bang' yamo walo tado ma gidakie kendo renjo ewi tat ot machielo ma gikiewo godo. Kata kamano, onge ng'ama ne ohinyore e masirano mane otimore e seche mag kogwen kane koth chwe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.